Geno mar Nyakora Mogini otieno mar teri makare rwakini machiegni mar yudo weche manyien mag oimore mana kae Ramogi TV odiechieng' Nyakora Mogi mar 10 to kod bore dwe mar 6 2020 to kod 4. Odiechieng' mabende weche ma otenore kod paro mar chik mar omenda Nyakora Mogi nokwako lwasi mar piny Kenya ka muoch tiagas kata iro malungo wang' kaachiel kod ng'wech tienda gima na chama tuo ni e kind jopiny kod obila ne nitiere chuny boma ma Nairobi ka jood bura ne geno mar ng'iyo ni to gin ang'o gene ma owinjo bed ne gitimo e paro mar chik mar omenda kaluwore kod liet mosewuok kuom jopiny ma oro ne giote machuok kanyisogi gima owinjo bed ne gitimo. Par ni ma timore e kinde ma telo mar Kenya Kwanza ne otimo lokruoge moko ne kidienje alunde mag paro mar chik mar omenda mag 2024. Magi to kod mamoko mathoth Nyakora Mogi ber koda chakruok nyaka giko mag weche manyien mag oimore otieno ma kawuono kada mi achiel kachiel mago matimore kod mago mabende jo piny owuoe kaka ne weche chalo odiechieng' mangima. Mokwongo wayud thund weche. We have agreed that the motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act, and therefore that proposal has been dropped. Piny owacho dok chien kendo golo oko moko kuom usuru mane gidwa ni oket ne mwandu e paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Kalore gi kaka no campaign gi gik manowacho onego chop gik manowacho. Tumekuwa holiday. Sasa siku ya leo ni kama holiday imeongezeka. Rakruok no bede kind obila kod jopiny mane ng'anyo e chuny boma ma Nairobi ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Let the death of our sister be our cup. Honorable mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema malipema kukoli. Chenro mag doho duto ne ochung pacho kaka wuono e kinde mane gitimo rapar ne yuago jang'ad bura Monica Kivuti. Machiegni Nyakora Mogi bet thuolo mar ndiko na mia pache nambari 3600 kata Facebook Ramogi TV Kenya, mbui marwa mar YouTube Ramogi TV Kenya kata mbui mar X @Ramogi TV KE. Jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka. Nyinga en George Bati. Machiegni oganda jo Kenya nyalo bonjo bang' piny owacho mar Kenya Kwanza dok chien kendo wito oko moko kuom paro mag medo suru e paro mar chik mar omenda mag 2024. E romo mar jood bura mag Kenya Kwanza mane ochwe kom kod jatend piny William Ruto e kare mar jot Nairobi, jood bura mag Kenya Kwanza owito oko osuru mar 16% ewi mkati, osuru mag weg geche, osuru ewi taulo mag ria, osuru ewi oro pesa kokalo e bengi kod simbe mag ong'we yamo. Ka jatend kweth mathoth e od burano Kimani Ichung'wa owacho ni Kenya Kwanza ne okawo okang' makamano bang' winjo ywak mar jopiny. Chris Owino nigi mathoth. Bang' goyo korgi kuom jumbe buora ewi paro mar chik mar omenda mar 2024, piny owacho mar Kenya Kwanza ogoyo bade piny kendo wito oko moko kuom osuru mane jopiny ojurgo. Had a very robust engagement the whole morning from 7 a.m. this morning, reviewing the finance bill of 2024-2025 that was submitted to the National Assembly. E romo mar jo od bura mag Kenya Kwanza mane obag e kar romo maduong' ma jatend piny e bore Nairobi, piny owacho oywa ng'ich kendo winjo ywak mag jopiny ewi osuru mamalo. We take this opportunity to tell the country that we have listened to you. We have heard you, and the committee has briefed the parliamentary group on the proposed changes that they have proposed to the finance bill of 2024-2025. Romo no mane otelne kod jatend piny William Ruto ong'ado mar wito oko paro mar jugo makate osuru mambalang' mar 16%. When we started the public participation in the finance bill of 2024, we did make a promise that that public participation would not be an exercise in futility. We have listened to the view of Kenyans, and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living,
and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. Paro mar chik no ne dhi juogo makate osuru mar 16%, gino mane dhi ting'o malo nengo chiemo no ma itiyo kod thoth oganda jo Kenya, wach mane okwed kod jopiny kaachiel kod josiasa mag Azimio. Piny owacho bende ogoyo abautan ewi paro mar juogo weg geche osuru mar 2.5%. We have agreed that the motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act, and also pegging it on insurance would cripple the insurance business and make it very difficult, especially for those Kenyans who take third-party insurance, and therefore that proposal has been dropped. Paro makamano ne okwed mokalo kod weg geche mane neno okang' makamano kaka juogo gi osuru nyadiriyo bang' goyo osuru e kinde nyiewo geche makamago. Paro mar chik mar omenda mar 2004 ne oyudore e mbero maliet ewi chenro mar medo osuru ma sirikal juogo jopiny e kinde ma gioro pesa ka gitiyo kod sime maggi mag ong'we yamo. Kata kamano, jakom komiti mar omenda Kuria Kimani wacho ne gichopo e winjruok mar bolo oko paro makamano bang' winjo ywak mag jopiny. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore again we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer. Oganda jo Kenya bende koro nyalo buonjo tok piny owacho wito oko paro mar jogo osuru mo mag tedo, okang' mane dhi medo nengo chiemo. Kuria Kimani bende ogolo oko paro mar jogo osuru tawel mag ria ma itiyogo kod nyithindo ma olos e pacho kae. Kaluwore kod Kuria Kimani, osuru makamano koro ibiro mana juogo taulo mag ria ma iloso e pinje ma oko. Imposing this on locally manufactured goods would again increase the cost of those locally manufactured goods in the country and stand a risk of making them not competitive in the East African market and globally. Therefore, this eco levy will only be chargeable to imported finished products. Ber mar lokruok makamano dhi kelo ne oganda jo Kenya pod ok ong'ere, kaluwore ni thoth taulo mag ria ma itiyogo e pacho kae wuok e pinje ma oko. Jo od bura koro dhi yudo thuolo mar twak ewi paro mar chik mar omenda mar 2024 kaachiel gi goyo ombulu e wiye. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jakom mar komiti mar od bura marango weche mag omenda e pacho ka opedho e nyim od bura ripot mar paro mar chik mageto medo osuru kuom mwandu kaka yor medo choko mar osuru e pacho ka. Kata kamano, jo od bura mag Azimio kod moko kuom jo od bura mag Kenya Kwanza pod okala gene gibiro goyo ombulu mar wito oko parono mar chik. Walter Nyabaga miyowa mathoth. Ka opedho lipod komiti mar od bura marango weche mag omenda ko chenro mag piny owacho, jakom komiti no Kimani Kuria. I beg to lay the following paper on the table of the House today, Tuesday, the 18th of June 2024. The report on the Departmental Committee on Finance and National Planning on its consideration of the Finance Bill, National Assembly Bill number 30 of 2024. Okoni lipod no nyondo pa japiny kendo ok ni kod pek kum japiny kaka ne giparo. The exercise of public participation was not an exercise in futility. I think for those that have been able to see our report, then there is actually proof that we listened to the members of the public. Secondly, we are converting finance bill not to be just a revenue-raising bill, but a bill that addresses matters of policy. Magitimore ka kweth mag jo od bura mag Azimio to koni kata odoko ni osegol fuoni mag paro mar chik no mar osuru kamano to pod gibiro mana goyo ombulu mar nyiele oko. Orach makata ka gikelo amendments one nyaka wakuongo wach ni bill ni kuongo go e piny mondo gi introduce moro. Kopo ni ki pod onge instructions mano kuom jo piny mano yiero wago e piny. Kogo e Thursday kapok wanonge instructions kuom jo piny mano yiero wago e piny. Party mara mar ODM beno chiwo instruction maler ni dugo gino piny. Party be pok ochako ndiko barua mokono ni koro ber koro wakale. Jodma ma Kenya Kwanza machal ka gima ni kod paro mopogore wi wach siro paro mar chik no. To moko kuom gi okoni nyaka gine kod wangi kendo nyude oko. Kamoko to siro paro no. Kwanza kabisa nataka kushukuru wa Kenya. Democratic space ambayo mmechukua
ya kuonyesha ya kwamba kama hamtaki kitu hamtaki. Leo naweza watolea hii kofia. Wacha niwatolee hii kofia. Wacha niwatolee kofia kidogo. Nimeitoa na nimerudisha. Asanteni sana wa Kenya. Ya pili, nataka kusema inaonyesha ya kwamba nyinyi wa Kenya mnaweza sema hamtaki kitu katika serikali yenu na musikizwe. Finally, Wajiko of Kenya, Khadija of Kenya, and Atieno of Kenya has a voice. We need to see the clauses which are adversely affecting our people and remove them and keep the clauses which are benefiting our people. We realize that we are disadvantaging the genuine Kenyan business people in their smallest way. Jod Brago biro chako twak mongirore wach mar paro mar chik no kendo golo pachgi chakre tich adek kapok gigombulu tich ang'wen mar kale kata gwethe oko. Pesa serikali inataka kutoka kwa hiyo motor vehicle circulation tax imerudishwa kwa mafuta ya petroli, kwa sababu imesemekana sasa proposal itakuja ya kuongeza 7 shillings per liter ya mafuta ya petroli. Kwa hivyo ile tax walikuwa wameficha kwa motor vehicle circulation tax sasa imerudishwa kwa mafuta. Yes, there will be a dent in terms of the yields. Not so much because we were also careful to not necessarily take those things that had a lot of impact. En gima odwa rito kinyi nyakotieno. Bodwa ni jite nyakombuch ng'ato ne kumodhiye. Kata odoko ni moko kuom funi mar paro mar chikno gweth oko kendo thigo yaone par. Twak mapek ibi neno kantiere od bura kaendi e kind jogo makwedo kod mago masiro. Makmana ni twak makamano nyalo neno kakoro puk bedo mapek ne otenga. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar od bura, Nairobi. Ramogi jopiny ma kwan gi ohingo 150 ne ondhigi obila e kinde ng'anyo manobagi e chuny boma ma Nairobi ka gipogore paro kata ka gikwedo paro mar chik mar omenda ma higa 2024. E kinde no obila ne otiyo kod iro malungo wang' mar keyo jong'anyo kane gituo ni ng'anyono ne obagi ataro mar chik. Kaka jafwambo mar Eric Owenga lero, riwruok mar okinde pacho ka LSK okwedo timo obila go ka giwacho ni ne en ng'anyo mamol. Okinyi saa 4:30 ng'wech ne ochakore gi ngapaya ma Kimathi kama ne oganda ka moting'o jogo makendo ratich jopiny ne ochokore mar dhi nyime gi ng'anyo margi mamuol. Obila mane orika susudo machiegni kendo ne luwo chik mane omigi kod jatend obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei mar keyo oganda. Ng'wech ma kama ne okwako thoth apaya ma e chuny boma ma Nairobi kaka Kenyatta, Kimathi, Wabera e kind mamoko. Kinde ma kama achije bura ne indhiyo kendo ni ng'awa lep e geche mag obila mane bende ochopo machiegni gi sechego. Obila mane omandre mager no kwor manano ni chenro duto chope wang'e. Kata kamano kuonde ohala bura ne olor kaluwore kod luoro mane okwako chuny weg duke. Gino mabende noweyogi gi lal mathoth. Kawuono biashara rach. Ji ok bi. Waling wang'icha kama. Waneno mna kaka ji ringo kagi matich mwatiyo to onge. Kalore gi kaka no campaign gi gik mano wacho. Onego chop gik mano wacho. Bottom up no wacho nogolo kawo jo ohala matindo to keto gi kiwango ji obed marom. Mano pok waneno. Leo hiyo mambo ya maandamano imetusumbua kidogo. Leo tunakaa kama tunafungua biashara leo iko chini kabisa. Okang' mar keyo jong'anyo gi tia gas ne ok okaw maber gi mokuom riwruoge mapacho kaka mano mar okinde mar LSK. Kokalo kuom oboke manondiko jakom mar LSK Mikai Faith Odhiambo ne giseyo mokalo obila kuom tiyo gi agoko mobalo kod dwaro mar chike mapacho ka. Ywaruok e kind obila gi jopiny ne otwere ka obila ne temo dhiro jong'anyo oko mar chuny boma Nairobi ka obila ne dino nigi to ne gituch kamachielo. Ramogi chakre gokinyi nyaka sani osebedo ng'wech mar paka go yieyo kaluwore kod wach mar ng'anyo e wi par mar omenda ma 2024 kobila to ramo ni ok gibidok chien maneno gitoyo ng'anyoni. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.
Nekoromo gi report mar Eric Owenga koro tero wa nyaka andika ma ogol kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ma bendo loso kotende kod wach mar paro mar chik mar omenda kachiel kod wuok oko mar jopiny mar kwedo kata nyiso paro mopogore rachung mopogore ewi paro mar chik mar omenda ma 2024. Odani mondo mi nyisi moko kuom gik ma Azimio la Umoja One Kenya oketo e mesa kod dwaro margi e kinde makoro jood bura emeng'iyo e kinde magibiro nono kendo puodho kata wito oko paro mar chik mar omenda ma 2024 nyakoromo gi. Mae kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya ondiko kotende kod weche mag paro mar chik mar omenda ma 2024. Ote mar Azimio liet mowuok kuom jopiny kod kweth maketo sirikal tesre omiyo tend Kenya Kwanza ogolo moko kuom kidienje mag usuru magalagala. Azimio wacho ni liet mowuok kuom jopiny kachiel kod kweth maketo piny owacho tesre koro miyo sirikal okaw okang' mar golo moko kuom kidienje mag paro mar chik mar omenda mani dhi kelo usuru moko magalagala magikia korgi gatachi. Kasto bende e ote mar Azimio wago erokamano ne jopiny kuom wuok oko mar kwedo paro mar chik mar omenda ma kotende kod ng'anyo manobedo kawuono kama jopiny ne nitiere e ndara kendo giwacho ni ma onyiso ni jopiny go ne ochung' ne kedo ne ratiro margi kendo Azimio go ne giero kamano kotende kod wachno Nyakwaramogi. Kaluwore kod obokeno mar Azimio bende ote machielo mar Azimio ne wapako jopiny kuom keto liet ne jood bura kod jotelo manie sirikal ewi paro mar chik mar omenda. Giwacho ni liet mane owuok kuom jopiny ne jood bura onyiso ni jopiny hie emani kod teko kendo gine mane giero jood bura kendo ma nomiyo sirikal oketo moko kuom lokruoge e paro mar chik mar omenda. Wacho ni liet ma oket ne jood bura kachiel kod jotelo mantie sirikal omiyo lokruok moko neno. Liet ma bende jopiny ne oketo e mbui ma moko kuom jotelo ne jaro gikone to nyuolo lemo. Jo Azimio koni liet mano oketi e mbui kata ke e kuonde tudruok mag mbui mopogore opogore omiyo koro one olemo ka otim lokruok moko ne paro mar chik mar omenda ma 2024 ka bende mane omiyo moko kuom jood bura pod ramo ni kaluwore kod ote mane giyudo kokalo e lai mopogore opogore mag tudruok oting'o lai mag mbui koro chunogi ni mondo gidhi gitim dwaro mar jopiny. Kopogore kod mano bende ote mar Azimio wacho ni wakwayo jopiny kod jotelo mondo kik ket kuot piny nyaka piny owacho tim gik makare. Azimio medo jiwo jopiny ni kata bed nitiere lokruoge moko moseketi e paro mar chik mar omenda to ging'iso jopiny kod moko kuom jotelo maketo piny owacho tesre ni kik bol kuot piny, kik gimbek tol nyaka chop sirikal tim gima kare. Gima kare en ni keto kenge mag fung'o ngima ne oganda jo Kenya. Kopogore kod mano Nyakwaramogi bende ote mar Azimio lokruok ma piny owacho ne otimo e paro mar chik kawuono ni nyiso ni chal ka gima gitugo gi wi jopiny. Azimio chich ni gimomiyo ne piny owacho rito nyaka odiochieng' ma kawuono manowinjo bed ni ipedho twagno e od bura eka gitim lokruok chal ni gitugo kod wi jopiny mondo giriasre ni gikelo lokruok madhi fung'o ngima ne jopiny to bang'e gichak gimindni kendo giminore gi weche mamoko. Mano kaluwore kod oboke mar Azimio Nyakwaramogi e loko ma gindiko ka kokalo e ote margi odhiambo ma kawuono. Bende giwacho ni onge kaka inyalo keto osuru ne niang' ma eka itero e kambi mar rego skar. Jo Azimio wacho ni onge kaka inyalo ket osuru ne niang' ma pod okoregi ma kor kitero mondo dhi rego bed sukar ni keto ni osuru. Kata bed ni ne otim lokruok wan pok wayie ni parono biro lombo joket mwandu. Jo Azimio chech ni kata bed ni lokruok no tim to joket mwandu madawuok e pinje maoko mabiro keto mwandu e pacho ka lokruok mano tim go ok dhi kelo thuolo kata fung'ruok ne joma gombo keto mwandu e pacho ka mondo gibed jogo molombi kod lwasi makare mar timo ohala. Giwacho ni paro mar chik kata bed ni lokruok no ket e paro mar chik mar omenda to gik manoloki go ok nyal lombo joket mwandu mathoth donjo e pacho ka. Paro mar chik Nyakwaramogi ma bende Azimio ndiki, Azimio wacho ni pod wabiro medo dhiro mondo med tim lokruoge ne parono mar chik. Azimio koni pod gidhi medo dhiro mondo med tim lokruoge ne paro mar chik mar omenda ma 2024. Wadwaro mondo wit oko dwaro mar medo siling' 9 kuom lita e modhi. Wacho ni siling' 9 ma iketo e modhi mopogore opogore ahinya to mago miluongo ni fuel levy
giwacho ni gidwani mondo wit oko. Kasto bende giwacho ni wadhi nono adimba parono mar chik kendo chwalo dwaro mondo med timne lokruok. Azimio koni gidhi medo nono adimba kendo yo manimba paro mar chik mar omenda kendo chwalo dwaro mondo med timne lokruok. Nyakwaramogi gin weche ma wamedo menyo ni kaka weche dhi nyime, kaka jotelo medo loso. Nyakwaramogi warani mondo mi wadhi ane nyaka dag tich mar obila ma pacho ka kata tesend obila ma Central Buore Nairobi, kama jotelo mopogore opogore ochopo kanyo mar biro mondo we thuolo ji mano maki kinde mag ng'anyo. Nyakwaramogi warani mondo wawinjane kaka weche chalo gi kinde moko kuom jood bura ma Senate kacha oting'o jaod bura ma Embakasi East Babu Owino e kind jood bura mamoko. Warani wawinjane kaka weche chalo e tesend obila ma Central Buore Nairobi. Nyakwaramogi mano tesend obila ma Nairobi Central kata mano mar obila ma Nairobi Central, kama jotelo mopogore opogore Babu Owino, jaod bura Peter Salasia gin moko kuom jaod bura manitiere kanyo madhiro mondo mi gol joma ne omaki e kinde mag ng'anyo mane otimore e boma maduong' ma Nairobi e seche mane jaod bura dhi pedho ayanga paro mar chik mar omenda mag 2024. Kopogore kod joma ne obago ng'anyo, Nyakwaramogi odiechieng' ma kawuono obila ne omonjo kendo mako moko kuom jofwambo mane luwo wechego ne ute mag fwambo mopogore opogore. Kaluwore kod duol mar Media Council of Kenya okwedo monjgo, kendo obila ne omako kendo monjo Muhia kod Idi Ali Juma mag Associated Press. Jang'ad picha mar od fwambo mar Standard Group Justice Mwangi Masharia ne omaki kendo giteko maduong' modhire oko mtoko bila mane iriembo gino mane omiyo oyudo hinyruok. Jandiko mar gaset mar Taifa Nation Sami Kimatu bende nodir oko mar mtoko bila mane ringo ka jafwambo mar NTV Maureen Muridhi bende yudo thieth. Toko bila dire oko kata diro ne opokla mating'o iro malungo pi wang' e kinde ma odhi mbele yudo thieth. Andika mar ute fwambo MCK kokalo kuom jatatije mare David Omoyo oseyo obila kuom monjo jofwambo ka gikwayo gai mar obila mondo mi one ni obila otiyo kaluwore kod chik kendo owe mondo jofwambo otim tijgi. Nyakwaramogi jotelo mopogore opogore koro ni to omolo e tesend obila ma Central ma Nairobi kaka nasenyisi motelo ka jogo manomaki odhira obila mondo mi owegi thuolo ka jotelogo wacho ni onge ketho mane gitimo, ne gin e ratiro margi mar katiba ma oyienegi bago ng'anyo mamuol ka gichwalo duondgi mondo sirikal kaachiel kod joma nie telo owinj duondgi. Nyakwaramogi nyaka gi sani jotelo kamoting'o jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jaod bura Peter Salasia kanyakla kod jotelo mamoko ochopo e tesend obila ma Nairobi Central kendo dhiro mondo gol moko kuom jogo kata dhiro mondo gol jogo manomaki kamoting'o jokedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod yawa mamoko ma bende noriwore kodgi e ng'anyo ma kawuono ka ikwedo paro mar chik mar omenda mag 2024. Ka wawere kod mago, Nyakwaramogi ni ogai mar Doho Martha Koome okawo kata okwayo piny owacho mamalo mondo mi do pek e pok mar omenda mondo mi okony e rieyo chenro mag do kendo rido arita ne jong'ad bura. Owacho mae nyasi mar rapar mar jang'ad bura mosenindo Monica Kivuti manonegi e do bang' ng'ado bura, kama bende oyango ni hemko mar rapar mare ibiro geri e do ma Makadara mar paro jang'ad bura no. Lydia Okeyo nigi ler mathoth e wi wachni. Rumbi mar kuyono kwako doho ma Makadara e kinde nyasi rapar mar jang'ad bura mosenindo Monica Kivuti.
Familia, wede, osiepe kod jokanye bad migao mar doho nochope nyasi no manotela gi ogai mar doho Martha Koome kaka ironyiso achiel margi. Familia mar Monica Kivuti onyiso kuyo mare gi lal mag yudo kaluwore gi tho mar Monica ma oweyo chien nyithindo kamatin mogik en jahigni 1.5 kende. Your smile was infectious, your presence was uplifting, and your love knew no bounds. I will dearly miss you and do my best to be the man that you wanted me to be based on the example that you set out for us. Jotije mag doho kod jong'ad bura mane tiyo gi Monica odhiale kaka jatich mang'ula kendo ma chunye ler mane ok nyal ng'ado bura ng'aya ka giwacho ni ng'eto mane Monica ogolo ema jang'ad bura moro amora dine ogolo ka gikwayo oganda jo Kenya mondo mi ochiw luor mowinjore ne doho mathurka. When we hear any bang, the first thing most of us do is lie down and pray that it ends as soon as possible. So on this day, we lay down. We hoped it was just the usual stones that are always thrown at us by the public, as usually is the case. Heaven knows it usually scares us. It scares the hell out of us. It was not the stones, it was gunshots. We pay tribute and celebrate a life well lived. A life committed to justice and rule of law. Jalupo gai mar doho Philomena Mwilu mano opong' gi mirima oseo piny owacho kuom rem chwarita makare ne jong'ad bura kowacho ni tho mar Monica oparo ne ndalo manotonye lwet Magina bang' golo ng'eto mane wito kucha dwoko mar yiero 2017. Soon after the nullification of the 2017 election petition, if I was in my car, I would be dead. Because some stupid Kenyan shot at the car and asked my driver, "Ako wapi mama?" Ogai mar doho Martha Koome otiyo gi thuolono mar kwayo piny owacho mondo mi orangie doho gi ng'uono e kinde pok mag omenda mar konye tawo chenro mag doho kendo jiwo arita ka bende olero moko kuom okenge ma gibiro kawo mar bedo arita e doho ma Makadara. We must also demand that the judiciary finds centrality in the nation's allocation of resources. Judges, judicial officers and staff indeed are all officers of the law. Meanwhile, the judiciary leadership will engage the executive and parliament to secure additional resources to support the implementation of all those recommendations regarding judiciary security. And it behoves us all, working collaboratively to ensure that there is safety for all that seek justice within our court stations. Rapar makamano bagie doho mamoko mapachoka kamana jokanyo mag doho medo jiwarita e doho mathurka. Tuombe sana na tuombe Mwenyezi Mungu atuokoe ugonjwa ya afya. Yala yamefanyika ilitustua. Apart from judges, magistrates also need security. If you ask me, because I've been a magistrate for many years. It is well. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Kawasuru nyako Ramogi ne okumba manyien mar thieth mar SHIF ok bi chiwo kad ma ching ne jopiny kaka mar NHIF. Chakre dwe manyien ma winjo chak ti kod okumbano, jotuo biro mana chiwo nambagi mag opande kendo keto yangruok kokalo e lith lwedo mondo omi giyud thieth. Kaka Judith Omondi lero, jakom mar boda mar SHA Dr. Timothy Olweny mane twak kod jofwambo koni ji duto owinjo limo ute mag thieth, Huduma Centers, apise mag NHIF kata ti kod simbegi mag ong'we yamo e ndikruok ma koro biro miyo gichak wuoth kamoro achiel. En wuoth ma osebed ka igano kuom dweche 6 koro dar kowuok e okumba mar thieth mar NHIF nyaka e SHA. Migawo mar thieth oseyango namba mar timo ndikruok mar bedo jakanyo mar SHA. Ndikruok ni ka opogore kod tiyo gi simbe mag ong'we yamo, inyalo timie ute thieth, Huduma Centers,
apise mag NHIF kata kokalo kuom nyamrerwa mag piny owacho. Ndikruok ni ok bi chiwie kad mar thieth kaka ne oriko NHIF. There are going to be no cards in the traditional sense the way NHIF cards have been there. People are going to access service based on their IDs. There's going to be a SHA number which is also allocated. It's not necessary that you remember it. The main thing is the ID. We have had cases where some patients have been treated on behalf of others. So now with digitization, it is expected that you are correctly identified. Omenda mag thieth okumba manyien opogi e kidienje 4. Ma okwongo en omenda ma otengne nyamrerwa ma en bilion 8 ma kata kamano iyango ni nyalo rem. 8 billion is the stipend that we are paying to the CHP, is the kit that we have given the CHP. In fact, the 8 billion that we are talking about, I think if we look at the provisions of the medications that we do provide at the primary care level, the figure should be ranging around 10 billion Kenya shillings. Thieth kuonde thieth mag dispensary kod level 2 biro bedo nono kendo ka oketie bilion 53 ka thieth mar tuoche matama to ibiro ketie bilion 20. When a Kenyan visits a dispensary, that is level 2, or a health center, level 3, then equally they are not expected to make a payment for the services at that level. And there you will get the basic services. You'll get testing for malaria and treatment for that malaria. Ideally, most outpatient services. That is the makeup of 53 and 8 billion. Manyien ma NHIF ongego mashadhi kelo oriwo thieth ne nyithindo ma ong'ol mondo mi oyud sir mar masinde kaka mag winjo, neno kod wuotho. Thieth mar lak sani biro bedo ne ji duto ma ondikore, jotuo ma oyudo masira mag apaya kaachiel gi omenda mar kano jal ma osenindo e kar kano ringre joma otho. Now we have assistive devices. That child and any other with a hearing problem, now they are covered under Social Health Authority. Our spectacles are assistive devices, so they are covered here. Walking canes, are they assistive devices? They are covered here. E kinde ma irito ripod sirikal e wi chieng' ma owinjo ndikruok orumie, okwaji duto mondo mi wuog oko mar timo ndikruok. Judith Omondi, Ramogi TV. Kaodhi nyime Nyakwaromogi ni migawo mar thieth geto tiyo kod riwruoge mag mine modak kod kute mag ayaki mar jiwogi mondo giti kod yedhe maduoko piny teko mag kute mag ayaki kaka yo mar duoko piny kwan mag nyithindo ma inyuolo kod kute mag ayaki Thurka. Jojuma nigi mathoth. Lek mar piny Kenya mar duoko piny kwan nyithindo ma inyuolo kod kute mag ayaki nyaka 15 e higa mar 2020 ok ne chopo kare. Piny Kenya sani koro geto duoko piny kwanni kawuok e 8.6 sani nyaka 0 higa mar 2027. Neno ni oduok piny teko mag kutego mag ayaki kuom mine mapek achiel kod mago modhodho nyithindo gin moko kuom okenge ma piny Kenya tiyo godo mar duoko piny kwan nyithindo mag kutego mag ayaki e kinde menyuologi. Adherence ni ema chandowa sana, especially ibedo ni wapimi kawuono to kete yath to bang'e ibedo ni bang' dweche 3 dhi lanwa. Modak kod kute mag ayaki to nigi ich kata man gi nyithindo ok adhi to drugs ng'eny. Achiel nyalo bedo gik madil gi mental health. E ng'wech mar chopo lekni, migawo mar thieth tiyo machenrogo mag mine ma odak kod kutego mag ayaki mane minegi koro tiyo makare kod yedhego maduoko piny teko mag kutego mag ayaki e del. ARVs wamiyo jok ma infected mondo koro oduok kute kachien. We'll do our first viral load when you are pregnant, then we'll be repeating it after every 3 months until you deliver. Riwruok no mar Upendo Support Group e gwego mag Kabondo e kaunti ma Homa Bay en achiel kuom mago mosebedo okang' manyime mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ka ok kuom mine mapek kata madhodho nyaka kuom nyithindgi. Upendo Support Group ne chalo kaka koro rameny mar gweng'. Ne gimanyo mine ma gineno katindo to dagi kute mag ayaki nikech e osiptende mwadhiyegi kawuono kidhi St Mary's iwacho ni ng'ane to wantiere godo wakawo godo yath. Koro dhi olime to go kode mbaka. To koyudo kapod entiere gi luoro moro e chunye ma ok odwa ni mondo owuo kuom tuo mar ayaki modak godo ni to ogwele to bire ofiswa ka e kama gibedeno to gipuonjore mang'eny. Lucia Umatela moke ruogno Maringa Women Fighting AIDS Group
kendo siro riwruogno mar Upendo Women Group osebedo ka puonjo mine mapek to dak kutego mag ayaki e yore mag neno ni ok ginyuolo nyithindogo mantiere kod kutego mag ayaki. Wanyisogi okange monego gikaw kaka mine madhodho kata mine ma iyegi odongo mondo mi tuo kik wuog e dendgi kadhi ir nyathi. Ma okange ma wawachonegi achiel en ni yath nyaka muony maber e saa maber kendo kako winjo. Katina ahinya to ng'ato onego dhi e klinik diboro. Auma mane wuoyo e kinde twakno mano kelo kamoro achiel, jolony e wechego mag thieth kod jofwambo romo ne loch riwruogno mar Mesha wacho ni gisedwoko piny kwan nyithindo ma inyuolo kod kutego mag ayaki e kindgi. To nyithindo ma sani wasenyuolo te nyaka nwachak grup ni gin nyithindo 12 to gite gi ngima te. Idhi kata St. Mary konyuol nyithindo 10 tibiro yudo ka 2 pod nyalo wuok ni kute mag ayaki taboro ngima. Ma ne nyisowa ni ne nitiere gap moro mane pod odong'. Mane manomiyo wachako Ringa Women mondo watim advocacy. Justus Ocholo matie bad migaono mathiedhe kaunti ma Homa Bay wacho ni achiel kuom gigo ma osekonyogi e duoko piny landruok mag kutego mag ayaki kuom nyithindo en mano mar tero wechego mag pim e kor gwenge kaachiel kod neno ni jogo man kod kutego mag ayaki bende koro ketie yedhego mar ARVs maduoko piny teko mag kutego. Kik warit minegi mondo ka gin gi ich to gibi osiptal ka. Wamanyogi e kor gweng' kendo wateronegi pimo. Lipot mawuok kuom migao mar thieth yango ni e higano mar 2022 kwan ji maromo 22,000 ne ogamo kute mag ayaki ka kuom kwanni ji mantie kind higa 14 kadok piny maromo 4,464 ne oyude kod kutego mag ayaki. Piny Kenya geto neno ni koro onge ng'at mogamo kutego mag ayaki ka oromo higano mar 2030. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ywe marwa mokwongo nyakwara mogi weche manyien mago imore tinende ni kendo wamedo koloni ma osetimore gwenge mopogore opogore yora dimba nyakwara mogi. In bende misebedo kioro pachi kata emia paroka. Neno ka ilungo ni Anja Kioda mar Bondo wacho ni pesa mang'eny madhi apisi mar jatend piny ema koro nyaka golo oko e paro mar chik mar omenda. Kasto Lawi Ojala kantiere Kanyadoto Awuoro Kenya ma wadakie ni ka polis tie marach. Oimore bati Evangelist Oyanga Felix kantiere pala Koguta Ramogi Lera ahinya wach finance bill ema koro onego timne lokruok. Erokamano ahinya Iriko Nikodemo mar ka iwuok chunge Kanyamkago wacho ni most ne jomoko kanyo wacho ni en koro rita kaka jood bura biro goyo ombulu. Erokamano ahinya. Wino Kamin Omolo mar Ngodhe wacho ni amor kod kaka gavana ma Homa Bay tiyo kata kamano wadwani mondo med keto kenge makare jo boda boda te mondo med jiwo. Erokamano Lawi Ojala kantiere Kanyadoto. Erokamano pani oti marino osebiro achiel kachiel. Ka ng'iyo ka benano ka Ochieng' Omwa wacho ni Ramogi TV ler ahinya kendo serikal onego mi arita ne jong'ad bura e doho ma pacho ka. Mano wach mowach kod director Omwa. Kasto bende Wood Tsunami ochumi oidho koro chiem chuth mbele ok ber ahinya. Mano Dudu Baeri kod Nyaseme. Bati gima wuoro ni Kenya ka polis odich kod ngima dhano nyaka jafwambo iwayo mana kale. Ochieng' Jakosege mowacho ni Awuoro wach na ahinya. Kasto Jared Nyaki wacho ni they are taking the country back to the dark days late day. Mano japuonj Jared Nyaki ema wacho kamano. Kasto bati Kenya ka tek ahinya. Adamson Bungei kod jatend piny William Ruto kik par ni ok gibi wuok e telo omiyo nyaka giwinj dwaro mar jopiny. Mano gima giwacho kanyo. Karu Nyabure wacho ni kawuono ayie ni jopiny ni kod teko to sirikal wuondo jopiny girito mondo girito nyaka ridnegi mondi. Ang'o miyo girito mondo mano timre? Bende en adier ni gimbeko proposal mag tax jogi chal ka gima tugo gi jopiny kaka jo Azimio wacho. Min pilot mar Ndhiwa wacho ni mor kuom miyowa weche manyien yo makare kaka timore e Kenya ka kendo mor maduong' ahinya. Makamu wacho ni an bende amor kod jotelo kaka ochung' mar kedo gi paro mar chik mar omenda jopiny kik bol okumba piny. To wacho ni ago erokamano ne joma nyokonya iko babana kamoting'o gavana Masia James Orengo, Mheshimiwa Tandi, Mheshimiwa Ndai Dume, Speaker Masia Okode bende koro ento wacho ni joma nyoko konye koro jiburu mana manyore kinde mag ombulu. Nyakoro mogi yiena mondo mi wakaw yweyo gi kanyo ka waduogo pod wan gi mathoth e weche manyien mag Imore. Kik idhi mabor.
Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Okinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar brandi. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Gigi be ok tem dichiel maduong' ni chaka large scale, no. Chaka matin tidongo mos. Chieng' mane Pratapo kaw Simba ne yudo thuolo matin mar golo go sim card. Asai ni mondo ikonya wuo gi Sarabit kata dichiel. Wamedo sura Nyakwaramogi tend dho wath ma Mombasa koni gimedo yudo huma e Afrika ma ugwe kod madiere bang' meli maradhai moting'o mauta go e thuolo mokwongo e wadhno ma Mombasa. Meli no midendo ni MT Malina Sardinia mani koda boro mar mita 257 kod lach mar mita 48 ne ogo kod mauta mar diesel maromo metric tons 121,749. Jata tije e dho wath ma Mombasa Captain William Ruto koni kwan atamalo 40 mag mauta no en mano mitero e pinje maoko, gino ma okoni medo kelo uma ne dho wath ma Mombasa e pinjego. Meli no biro kawo thuolo mar ndalo 5 kagolo mauta e dho wath ma Mombasa. Investors in this country to bring more cargo. This terminal is able to handle ships of up to 170,000 deadweight ton. This ship which we are seeing here has a deadweight of 156,600 metric tons. So, and the length of this ship is 275 meters and the width of 48 meters. It is equivalent to 2.5 football pitches. ADNOC also want to invest in this country, and we are welcoming them to come and do more investment so that they make this port of Mombasa as a transshipment hub for their products. If they build more storage facilities, we will be able to handle more products that can be able to cater for the market for East and Central Africa. We will keep full ship, full cargo, not like with 121, it will be 150 at least, 1,000 metric tons, just to continue to support. Of course, we are supporting each other. Duol ma ochung' ne weche mag nonro gi lupo e nam Lolwe koda nam chumbi KM Free obago romo mar juma achiel e boma ma Kisumu en neno ni ogol paro makare mar medo yuto mawuok e nam Lolwe koda kadho nam chumbi kaka achiel kuom lek mar tend Kenya Kwanza. E romo no jakom mar KM Free John Safari Mumba
wacho ni sekta no biro mana berore ka piny owacho medo omenda mag konyo timo nonro ni omed riekni mag yuto ne jogo matiyo kod nembego. Piny owacho kokalo apisi mar komishona mag gwenge ma Nyanza osingo ni maino oseketi e bero weche mag lupo e counties ma Kaluo kaka gero dho wedhe manyasani kod jiwo arita kwe e nam. We want to appeal to the government to enable us further to explore the known fisheries resources in the Indian Ocean. And we do hope that in the not too distant future, we should be able to see the country improve on its economy as the blue economy industry trends. Our counties of Kisumu, Homa Bay, Migori, and Siaya. We have had challenges which include pollution and overfishing, and I believe at the end of this conference, which is basically science-oriented, we'll be able to get solutions to some of the issues that we face. The three governors and the responsible agencies having a meeting in Vihiga at the source of River Kibos, okay? And I think even last week or 2 weeks ago, again during the World Water Day, we are trying to follow the rivers as they come in, because what happens at the lake basin is not just a function of those who live around the lake. It may also be a function of where the rivers, come from. Nyakuramogi. Sama iluwa apaya mawuok Kisumu kadhi Nairobi. Kata kopo ni wuok Nairobi kaya ichiegni donjo Kisumu, kaya ine nyawuodhi moro, isekalo kamoro mondik ni Ahero. To bende isepenjori gimomiyo ne ochak kanyo ni Ahero. Mana kaka wajakel ni tichario katichario ripota marwa Millicent Adhiambo kawuono olimo gweng' ma Ahero kendo kelonwa nonro hie mar Ahero e yo machalo kama. Nyakuramogi Ajuang, ende chario manyien kendo arwakeni machiegni e tielo machielo e chendo ni mar ng'egwengewa. Kalapapla mar ng'egwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu, kama wuok e sub-county ma Seme, Ofuyo, ma odhi Opiyo e gweng' kata center kata chiro ma iluongo ni Ahero mayudore e apaya ma Kisumu Nairobi. Machiegni mondo koro wanona nena kaka nying mar center kata chiro kata gweng' ma Ahero ne obiro. Mana kaka pile wacho kod paro mopogore ma jogweng' lieko kotenore kod nono mar nying ma Ahero. Ahero ne era nitie. Jodongo ne yuoro ne akobura, okana, awasi, ni nyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. E kama ni pore wach. Ka in gi wach moro idhako matin to kaka itimo tami tidhir jodongo kanyo. Nikech kanye mane giyudore. Ema nomiyo chaka echwani ni Ahero nikech norwako dhoot moro amora. Ahero en kama nomiyo mane nyiri gore, en kama ber. Ahero miyo. Nyithindo nitie kata sani kidonjo boma ka nyithindo nitie 200 tidhi to nonge yuen tich ng'eny. Iyudo ka mine kochogo kindo gitiyo mang'eny kabisa. Tena Ahero nen kama ji oherore ma kata en ng'ama ikia to kosebiro miya tich tisema na kawe to sema na chako tich. Kata kwa dhi kode puothe mag mchele kata wan mana e chiro ka to jiriwore ma kata ng'ama ikia to kosebiro mokwai gimoro to bro yuda nikech ibro mana rwake to chako mana tich ne ng'eny momiyo ni wacho na Ahero ka en Ahero maonge yueyo. Ji ne herore ka kikalo nyaka miya ng'ato michele tidhi Kisumu, kia Kisumu kidhi Awasi kidhi Lang'o nyaka mi mchele. Ng'ato ne nyalo biro gi gire moro nikech ong'e ni ka obiro godo to dhiro ka joma obendo biro budho nitie ka mondo nyiew. Mane mano miyo ji obiro ma obedo ni en Ahero. Ahero mchele. Kono wach ni nyingno mondo keti. Ahero mchele koro Ahero miyo chakra Ahero mchele. Bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' oselieko ewi gino mademi chak gweng'ni kata chironi kata sentane ni Ahero. We koro wawinjane na thoro wach koteno kod kuku mayango adier ewi kaka nying mar center kata chiro kata gweng' ma Ahero nobiro kowuok kuom jodongo mane nitie kane chiro ni kata kane Ahero ne chakore. Ne ok luonge ni Ahero, to Ahero ne nitiere uchiro moro Lokatura kocha but ka police kama ogere ka police no e kama ne nitie chiro mani luongo ni Ahero. Kana tedo ka eri to dawa gi kwarwa ne nyisa ni
chiro makoro ji nitiere ni ok ne entiere ka, ne entie lokatura ka polis ne giluongo nokonyo welo. Koro mane gigole okonyo welo ka giduoge loka koni, ka gidwa ni mondo giyawe maduong', mane gikele koni. Kane gibet piny jodongo madongo, ne gineno ni mondo gichak chiro no ni Ahero, nikech ne gineno ka ji ohere, en chiro ma ji ohero, ma jodongo donje, mine donje, ji ane oko kon gi koni, emane koro gichako neno ni mondo giluongi chiro ni Ahero. Kano yawre maduong', koro chako yawre maduong' mane nitiere otho moro kanyo endo, ema koro nochiel, kar othone ema koro ji ne betiega, ema koro nochak luonge godo ni Ahero, Ahero. Koro ji ne bira, ji nyaka loka, nyaka karachuonyo. Ne ji dhi adhiya to ka ng'ato nigi bel, kata ng'ato nigi tong', mane michoko, to ne ok juogi. Koro nochopo kama jo kansil oneno, jo kansil nodonje iye, ma koro jo kansil ochako juok. Ma pesa mane gijuogo ne ok ng'eny ne siling, ne en gima inyalo juog siling, ijuogi simon. Mane pesa mane ijuoge i Ahero. Koro ji nochako bira kamano ma Ahero bedo maduong', ma Ahero yawre. Ma county council ochako neno ni koro gichak gero dukni. Koro dukni nochako bete i Ahero. Ma dukni noger ma joma ne chalo jem, boy ne gin gi dukni gi. Mag dukni gi go eko po nitiere nyaka sani. Nyinge mar Ahero onge yweyo ne nying modonjo machiegni ahinya e higa mar 80 gini. Nikech koro ne oting'o vijande mang'eny, oting'o nyithindo manyiri mathoth. Koro ing'eni kama nyithindo manyiri nitiere gi kama kijende nitie, koro en kama okikore. Koro en kama nitiere samoro gin kata ujanja gimoro. Koro ema nochako wache ni Ahero onge yweyo. Ahero onge yweyo. Bas ne nitiere ga ng'at moro niluonge ni Tom. En Tom the late ne otho e accident. Tom ni ema nochako wacho ga wach ni ne en kijana moro marabora kama ahinya. No e dala mar Kochogo. En ema nochako wach ni Ahero onge yweyo. Ahero onge yweyo. Nikech noneno ka kijende ng'eny, nyiri bende ng'eny, to gin joma nigi ujanja. Koro jo stand gi nong'iyo ka gineno kata Ahero onge yweyo. Koro kae ema nokele wach mar Ahero onge yweyo. Nyakwaramogi bang' winjo nonro kotenore kod kaka nying mar gweng' kata center kata chiro ma Ahero ne obiro kendo ne ochakore. Humba Ahero landore kod tim kata wach mane. Ka mchele obiro e area mar Ahero, to Ahero wuok maber nikech mchele ne ogolo mchele maber awach ni Kano, awach ni Kenya mangima. Koro mae momiyo ne umbe olandore mang'eny. Wan gi interchange junction ka, mane yo madhi Sirare, mane yo madhi Lang'o, mane yo madhi Kisumu. Ko wan gi interchange momiyo Ahero ka landore. Gari moro amama kalo madhi Uganda nyaka kala Ahero kae. Ajali bi timore Ahechwa ka. Are ne 1960 Ahero kae ema kuma ni pi muomo kabisa, makidhi kama ipenyi ni Jakano. Ni Jakano ema pi muomo. Iwinjo kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni Jakano mulo ka pi bosechopo e bwo mesa. Nyoma ko doji ni pi owuok modhi nyaka Mombasa nyaka Nairobi kuma ne pi poko neke, to Ahero kae mano ng'e ni pi ketho. Koro Humba Ahero oselandre nikech nyando gi pi, to molo riba nyando ni koa kanya kombaka piny ohinyowa kabisa. Ahero ni kama miyo ma pesa nitie sana mokwongo ahinya wan gi michele. To michele ni nigi pesa makisikeyo titero chendi erige board kamipime idhi duoge pesa maduong' ka polo, nyithindo be nitie. To bende Ahero osenyuolo dongruoge ma jodak kata johala nyalo kwano nyaka ne ochakre. Ahero ne onge udi, to sani nitie udi mag ute mag grofa inyalo yudo Ahero, mago ne waonge go Ahero ka. Ahero ka gi ute mane wan go machon ne gin ute mag lo. Aneno ka Ahero senyuolonwa chiro. Ahero senyuolonwa ka polis, tinde wan gi polis gi court. Waneno ka sikunde wa gidongo. Sano genwa interchange, en gi flyover malo. Chon ka nanyuola nayudo ka yone na achiel ka. Sani koro wan gi yore ariyo, kocha gi koni. Mago development manika. Wan gi tires, street lights. Liel makata stimolal. To podoliel, stimolal lakini ento podoliel en gi soli wi. Sani nitie kama iluongo ni Kaboye Estate, en kama duong' ahinya. Maembe ni kane onge,
nyabende maneni ka sani koro en maembe ni manyaka ponge sani ni ka ponge adi ariyo mag masin mag michele marego michele. Dongruok ber osenyuolo to da ok ane ka nitiere nikech kata jowa monyodhi gi jotendwage ok ane dongruok, onge siwej opong', gik moko richo ka. Ei dongruoge ma johala kod jodak mahero kwano, rem mage magin godo magigombo ni ochwalnegi e alworani mondo ahero omed dongore oting're malo kaka bombe mamoko. Remo wano kaka jo ahero sana wadoro stage maduong' mondo obed ka kama bases inyalo idhe kama wanyalo use. Gima hinyowa ahero ka en ndara mokwongo, ndara moa Ahero stage kadhi Miwani odiyore ka grado biro pae to medo diye, koro loche wuok ka kadhi kamoro ni Kakeda. Ndara ni tin, ajali timore, nwagombo mondo mi joga extend matin mondo at least ng'i kaka mtoki nyalo gwenyore, kich loche luwo ka, trende luwo ka, to yo thin gi jo apiko onego nyithiwa jo apiko gi. Ahero ka eri waneno ka karwa mar chiro ni ok ober ahinya, chichwa ni ok ler. Wan gi chiro maduong' maber maombe lach lakini chichwa ni ok ler. Koro wagombo ni mondo sirikal ong'inwa yor chiro chichwa ni mondo bed maler nikech mtaro waonge go maber manyalo konwa yugi maber, ok waywe muya maber ya ero kata ere kama ombe duong'. Eka chiel chon ni irito gi ng'ata chiel, to sani endi irite gi ji aboro. Koro nekech winyo, mchele ma oko cha nego wa kabisa. Mchele ma Pakistan onego wa kabisa. Kose donjo to mchendwa ni dok chien. Koro mane ma wadwa ni mondo sirikal obi mondo wuothnwa alwora mondo gine sida ma wantiere go gire ma wantiere go kuom gik mwaloso to kwanyal yudo pesa gi e yo mowinjore. Kwayo mwakwayo wadwa ni sirikal ong'i ane ka nyalo tieko wach pi mahinyowane. Ka ginyalo geronwa koro soen to dibed maber mondo control pi mar nyando mondo ji odag maber. To ko chal town nikech ute mag mabati emane wakwayo ni mondo giloknwa sura mar Ahero lokre town like koka Katito Gawase, nikech koro Katito Gawase dwa buok chalo ka gima en ema nokwongo chakore. Ahero nochakore before ka gin pod ni gichakore. Nyakoromogi ajwang' mana kamano gi kanyo machopo godo e giko matielo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Koro ing'eyo ni hera bende nyalo miyo kamoro chaki madongi manyaka sani wayudo ni gweng' senta kata chiro mahero ne osekete rang'iny mar bedo boma. Kiketho mabor medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi mondo mi joma manyien kwaromo kendo to akel ni nonro mar gweng' ma isegombo winjo. Onyalo bedo gweng'i miae kata kamoro ma bende isekalo tisepenjori ni ang'o momiyo ne inyalo chak kanyo kata gweng'no gi nyingno ero. Oriti masani nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni changi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth.
Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni wadonjo weche mag tuke. Tim mar Portugal kawuono donjo e pap kar saa 4 otieno ne tukgi mokwongo mag Euro e kindgi kod Czech Republic. Portugal nigi rwedhi mag adhula kamoting'o Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Bernardo Silva to kod Joao Felix e kind jotugo moko. Tugono idhigo e alap mar Red Bull Arena ma en pap